erokamano nyakoro moga jwang kom biro kodwa. Bedo na nato alai nen thuolo manomi Kenya mondo obed kaka kaluwore gi osiep mane nie e kind Kenya ndalo cha to gi piny mar Amerka. Kendo sama nokete ka Kenya nosabedo osiep kata erruok kata relationship between Kenya and America nosadhi mbele ma nomi ker ma Kenya William Samoei Ruto gimiluongo ni state reception kata nobedo state guest America. Mano aneno kane ker William Ruto nodhi America ma jo America kotudore gi president notimne gimiluongo ni state banquet norwake kaka osiep mar America. Ndalo cha ne ndalo ma shida ne nitie kendo Kenya ne dwa tero soldiers Haiti. Koro ni wacho ni mago eba miyo na America timno nade. Omiyo na America ne temo kot Kenya mondo Kenya odhi okonygi e yore mag Haiti nikech ing'eni ni diplomacy ka in gi jasigu machiegni korito ng'ato nyalo konyi go basigo no. Koro ng'ane mitimo nade? Ng'ane itimo ni miluongo ni backup. Koro mago e yore mane Kenya obedo go osiep America. Sama ne Democrats owetelo America, but Republicans no donjo. To gimiluongo ni power shift no change. Mangiso ni strategy mar America mar kisungu luongo ni globalization kata mondo gibed gi tentacle kata gibed joma nyalo influence mora piny noko chunogi. Sirikal Trump no wuok to wacho America first. America first en ni kapok odhi oko nyaka wang'e ni interest mar America otime nade. Interest mar America nyaka protect. Ema nomiyo weche mag kata konyruok machalo gi sirikal ne ging'ado. Now, koro kwaduok e penjo sani. By the time mane Kenya gi America ne bedo osiep mane gi host Kenya, ne ging'e maber ni China was the biggest lender. Kata China mane miyo Kenya hola molo piny moro amora. By the time mane luongo ker William Samoei Ruto, seche go nong'e maler ni infrastructure mokoro wawacho ne yore mag yore ni China emane miyo Kenya pesa mang'eny kabisa e weche mag gero yo, e weche mag gero infrastructure, e weche mag gedo gi weche mag dongruok achiel kaka. Sama ne Kenya donje e riwruok gi Amerika, ne gige maler ni Kenya ne gigi miluongo ni relationship gi Rassia. Kenya osebedo go from the time mane wayudo independent. Kada yudo kata hospital ma Kisumu no gero gi Rassia, ne gidwa gero kata Kenya Polytechnic. Magi gik mane nitiere kwa chon. Ok en gima sani wuok. To nyalo bedo ni e kinde makoro niketo Kenya